Kamachelo romo maro ohala e alwora ma Nyanza motisi ni Nyanza International Investment Conference ofuno kenge mongirore manyalo bero kendo ting'o malo dongruok e alwora no. Mana kaka lipota maro Millicent Adhiambo lero, jotelo kod jodito e lemo mopogore opogore mano yore romono otielo dwaro mano mar bero yore mag gedo, wuoth, pur, kembe kod ohala kaka geta mar neno ni odhir dongruok ma Nyanza nyime. This region has been sidelined, left behind in the shadows of political exclusion and economic neglect. Kata obedo ni alwora mar Nyanza ni kod mwandu modhuro, ochiwo mana atamalo 9 kende ne dongruok mar piny Kenya. Gino ma jotelo ma Nyanza yango ni oseduoko gwengego chien. Jotelogo okoni nok mag tije ne rowere kod mwandu mathoth ma ok ti godo gin moko kuom midhiero mokwako Nyanza. Patron mar romono Eliud Owalo owacho ni ochopo sama koro maino owinjore oketi e chenro mag pur, kembe, apida kod apeini mondo konye loko ngima jo Nyanza. One of the most fundamental concerns that we have here is youth unemployment. Youth, as we all know, are the backbone of any society, and they represent the future of this region. But how can we expect them to thrive when the opportunities to develop their potential are so scarce? The poverty levels are stark reminder of how much we still need to do and how much potential lies within our reach if we can leverage the resources and opportunities within our disposal. Jaten migao mar omenda John Mbadi to ne oyango ni wach yawo ma Koru-Soin mondo mi omi pek ni mar obiro kelo lokruok mar arieya ponono tieke mapiyo. That dam also will be a game changer, not just to Nyanza, even Rift Valley. Kericho will benefit substantially and greatly from that dam. We have talked about it for years. A time has come to actualize this. Bende thoro wach manochako tielo en kaka inyalo tigi nam lolwe e yo makare e weche lupo, wuoth kod limbe e kelo dongruok mowinjore. If we have to unlock the full potential of this region, there are certain projects that must be done. One of them is the Lake Victoria Ring Road. That must be done to open up completely this region and interconnect it and even connect it to the region. We must also complement that with lake transport. We must extend SGR from Naivasha to Kisumu and to Malawi. These are projects that we must do. Jaten migao mar weche ohala Lik Nyanjui to korka kore oyango ni kaka yor ywayo joket mwandu kod ohala dwaro nitie mondo kas chenro mar gero kar loso mwandu ma Kisumu mong'ere kaka Kisumu Special Economic Zone kaka yor neno ni piny Kenya bende ogolo mwandu minyal ter nyaka e pinje maoko. The sugar industry, that is a major employer here, has had great improvements in the last 2 years, and I'm happy to say that this year we will not be importing any sugar, and we hope in the next 2 years we do not import, and instead the country can become an exporter of sugar. And that's a conversation we would want to do in tea, in wheat, and all the other products. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki mane oyawo romono e odiochienge mar ariyo kawuono to ne otielo okenge kod maino ma piny owacho ni godo e bero ochumi ma pacho kaendi ahinya to kokalo e ting'o malo dongruok ma Nyanza. If the macroeconomic stability is guaranteed, the next issue for us in this region and for Kenya is to make sure the national government and county governments transform positively the sectors which carry 80-90% of the people of Kenya from where they derive their livelihoods. Jotelo ma Nyanza koro nigi geno ni kokalo kuom okenge mongirore moyang kawuono Nyanza ni lai manyime mar yudo lokruok makare mag dongruok kata kamano dwaro nitie mondo mineni oketgi e tim. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Siala, Kisumu County.